Oteni kod jatend boma no Abala Wanga otimo apedha ne kuonde luoko geche matiyo kuonde ma ok opuodhi. Mae tok miyo gi seche 48 mar neno ni giluore kod chik mar boma no. James Okoth nigi ler mathoth. Ma e chal mar weche e kaonti ma Kisumu. Joluok nyamburko bende ok ne otony. Apedha no en mabiro neno ni weg luoko nyamburko oluore gi chike mag boma kendo oluoko kuonde moket tenge ni weche makamago ka joma moko bende omisiem. Next raid en mar ng'iyo ni kanisni mage mapod ni mbele gi timbego. Nwasewinjire mwasarado gi jo kanisa. Nwalemuru e yo modimbre, walemuru e yo man gi kwe mondo joma bende odak mochiegni gi kuonde molemego obed gi kwe. Ne wachiwo notice ni joma bulo oduma lak ndara, joma tede lak ndara, chwako gande lak ndara, tedo chapati lak ndara, chielo reche lak ndara, gigo mondo rum. Jogi te nigi stalls, joma uso alot e lak ndara, especially CBD, especially the quick mart, Angawa, gido chichwa, gido gingodinga, were uru dogi uru stall. Wachako kawuono to wabro tingo giku pile nyaka udogi ichir. Jopiny ne orwako apedha mane otim kata bed ni moko kuom weg kuonde luoko mtokni to ne ok omor. Ka kuonde mamoko to ne orwakgie kendo miyo gi thuolo mar tiyo tijgi. Abala olero ni mae apedha mabiro dhi nyime nyaka ji duto lu chike mag boma. Bache mago thumbe mago koko wasekaw to pod kiny no dhi mbele, bro dhi mbele nyaka ndalo 30. Nyaka chieng' mabeche go kit soundproof. Kotamogi to wabo revoke license through the liquor licensing board which is under the county. Chuny boma, Kondele, Mamboleo, Nyalenda, Nyamasaria gin kuonde manyocha oseyudo siem ne weg kuonde luoko geche kendo Abala medo ni okobiol e neno ni chike mag boma orit kendo oket e tim. Ndalo 30 mabiro wadwa wuotho manyaka waneni mtokni oluok e gated community man gi facilities, mtokni oluok e petrol stations, ok luok mtokni lak ndara. Wach luoko mtokni lak ndara mondo rum. To jok man gi motorbike gi ndigni, wach mar keta ndigni e lak ndara gi garage, nini yao garage e lak ndara rum. Koro en tich mwachako chakre sane kuom ndalo 30 ok wabi yweyo nyaka gini otiekte. Chike makama biro sama kaunti ma Kisumu geno keto e tim pith mar yiende milion 3 e chenro moseyangi kendo mabiro neno ni iboma orit maler kendo olok majan. James Okoth, Ramogi TV. Wadhi e kaunti